gik modwa losi ahinya odhiambo ma kawuono. Mokwongo wachak mana gi wach mar tho mar Raila Odinga. Ahinya to thuolo mar kuyo mar familia mare. Iwacho ni sama ji pod ni ochokore e liel to weg liel samoro ok ne lit mathoth ahinya nikech pod gineno ji, ginyalo go mbaka, ginyalo nyiero. Sama ng'ato koro odong' kende eka koro ji chako neno ni kara adieri gini notimore. Ne familia mar Raila Odinga, nyaka ne kow Raila Odinga bang' nindo, ndalo osekalo koro to pod welo medo dhi mathoth ahinya e dala. Samoro nyalo bet ni joma iwendo kata idhi ywagi yudo welo mang'eny nyalo kelo ne gima iluongo ni fatigue nikech odiochieng' achiel kata gi welo nyadidek ma wuok to ma odonjo ma iwuoyogo to ok ang' niring welo nikech in ma in ema in kanyo, in ema gigore kuomi gi dholuo. Ma nyiso nang'o gi thuolo ni dipo ni ma nyalo kelo pek ne ng'at ma samoro oyudo chandruok? Gin thuolo manade, gin ang'o gini, okenge mago mowinjo bed ni iketo mondo sama magi timore to ng'at moyudo lit bende bedo gi thuolo mar bedo ken owuon, ochak yie ni gino otimore mondo ochak okenge mag chango mar chuny kod rwako gima otimore ni e chunye mowacho ni kamae kaka koro abro dak. Erokamano, aparo mano penjo ma monego waket ne waket gi importance maber nikech e kinde ma ng'ato ni kod lal mar tho kata ng'ato nitie kod chandruok moro, to anyalo luongo ni nyaka koro obed jadolo mar ngimane nikech en emong'eyo gimoparo, en emong'eyo gima nyalo miyo obed kod chandruok ewi chandruok ma en go, to bende en owuon ema koro onyalo temo mondo owach ne ng'atno machiegni kode. Emomiyo ineno ga ka pile pile ka ng'ato nigi lit tiyudo ng'at mani machiegni kode manyalo tene. Mangeche ni ng'ama teni ni en ng'ama ok iluoro wachone kata achiedh nadi mani kuomi, bende ok iluoro wachone ni koro taol, bende ok iluoro wachone ni yawa koro wuoye gi oganda ni adwa ni mondo aywe matin. Kendo mano gima wathoro timo ahinya ka wanie e kuonde mag hocho machalo kamano nikech ok long'o mondo omi joma moko kata ng'at ma bende obiro abirane to ibiro tichunori kata koro idhiro ngimani ae iyudo ka ok inyal nindo, ok inyal yudo thuolo mar chiemo. Koro ber ka nitiere kaka iwinjo ni koro iol to ichiwo thuolo, to onego bed ni oganda bende ma mabiro koyudo kobiro e seche ma koro idwa ni mondo idhi iywe to onego gikaw kwe kendo mondo gibi nikech a gibiro neno, ok waluongo ni wabiro chung'ie liel to jogo modong' ok gin liete, jomodong' gin joma ngima mapod nigi lit, gin joma ngima manigi feelings, Gin joma ngima ma dwaro thuolo mar bende gin be gibedi gitimie kata giporie wach moko achiel ariyo adek, sana sana koluwore gi bang' iko. Ing'e ni bang' iko eka koro inwang'o ka ji odong' ma koro ineno ni adieri kaeto koro nitiere pengo, nitie fuok moro ma koro nyaka wapar, wapang ni yani wadwa timo nang'o, wadwa chako pango ngimawa e familia ni nang'o nikech luwore gi kaka ne ng'atno modhi obedo ei familia. Enie head mar family. Koro nitie kaka ok onego bed ni waluor mar wach mar ng'ato wacho ni to koro ok abi chung' gokinyi ma kubiro saa 2 to unyalo yudo kapok aikora mondo awuo kodu. Kendo en gima onego bed ni koro ikonyo ng'atno ma ok nyal wacho nikech ing'e ni pile ka in kod lit tiyudo ka iluor kata mondo iwach ne jogo mobiro ywagi ni sani to koro aol. Koro magi gin gik mitimo gi ng'atno moteno ng'ama sana sana ranyisi miwachono kaka Mama Ida nitiere jogo motene ma koro nyalo bedo nang'o, nyalo wacho ni koro to mama koro ool, we mondo odhi oywe matin.